Kiwacho ni mane geno duto mantiere. Ang'eni Mheshimiwa Jalang'o tiere kod paro moro ma bende adani mondo mi omed kar kae. Weche mag mibadhi kendo kaka githiro weche gi duto. Dwe mar 7 kanyo karumo nitie gino mane owacho achiel kachiel kotenore kod weche mag osuptal. Bochuno ni jotich mago mag piny owacho thuolo mano mar dhi osuptal mago mantiere pacho ka moko to nyaka teri oko mano kama gintiere mana kar ka levels mag mibadhi nitiere kama nitiere sani gi lweny ma igoyo be ni pani facilities ginyalo ger mondo miche moro aneno ka Mheshimiwa Jalas odhi Nairobi South Nairobi South kata hospital machielo man machiegni kodi kama nitiere Lang'ata achiel kachiel kaka ma wantiere sani gimane watemo Bagadhi obeda admitted gimane watemo wacho ne en nia seche makoro jotend piny osechako tiyo gi facilities mag public mok teri private mako ka chiko kalo ni Jalas katuo to kapo ni odwa dhi Nairobi Hospital for example odhi ochul kien to kapo ni odwa ni sirikal ochulne otime nadi odhi Kenyatta an kanti od bura ka ng'eni idhi thiedha Kenyatta kata Bagadhi abro gora matek mondo ne nia Bagadhi yath nitie seche te Kenyatta yath nitie obedo mabe obed Kisumo obed Jaramogi nikech ang'eni kanyo midhi thiedha to nitie ywak moro mane dhano wacho nia jod buragi ong'e maber nia kata ka yath onge e center ka health center waka ong'e maber ni kotuo en obro dhi e hospital ma private mani gima ne watemo wacho to okochuno ni walu yorno eka yath oyudre kata thieth maber oyudre public corruption miwinjo wa mibadhi makoro ineno watemo wacho ni kogore makoro yath nitie pesa mayoro kendo mag nyiewo yath tiwinjo ni yath kosechopo e hospital ikawe kendo use chemistry moke gwenge wakae yath kane ogoda ni yadhni ber kabiro ng'at momi invoice cha mondo kel yedhegi en odhi to kelo mana mameki koro kanyo be corruption ok bi chuno kata ni koro ni jaod bura nyaka thiedhe private en owuon obro dwaro kata ni odhi othiedhe public hospital kanyo nikech mibadhi onge daktari nitie ok ni daktari ma sirikal ondiko kendo nigi private practice ne moro makang'o seaka to rifai mondo kendo en owuon mo ber ka othiedhi public kendo idhi romo kode kore kocha okoni ni kumane wanticha okanyal thiedhi kae makoro ten the same doctor mane ber ka thiedhi kocha koro kendo en gi clinic ne moro niwinjo mibadhi ni kuonde te kik ng'e od bura Cleopas kik ng'e od bura nitie machielo wadonjo kar kae